tigeni sikul ka bende ine gi mwandu ni matin makanyo box ni nitie lepi nitiere samoro nyasukachi moro ndalo cha nwageno kwencha ahinya gi Britania koro samoro kwencha ni gi Britania bende nitie box kanyo so magi gigi migeno kabisa mathago chunyi to gigage ang'o mabiro timore atemo paro ni kane ane secondary school mano notimore pani ka ja form 4 to kora pare ni to nyithindo gi magi ne jo primary school magi ne jo higni 8 nyaka 13 samane majni wang manyo tonyo mowuok chunye gi ni kama nade mar ariyo en jonyuol gi ang'o madhi mbele e pach jonyuol gi to malichie mokalo VOJ gin jonyuol manyaka kawuono kinyi sani saa 2:14 pok ong'eyo ni nyithindgi ni kure en gima lit kabisa kendo agoyo mos makende ne anyuola owede kod osiepe mag nyithindo manyosa wito ngimagi mose yangi ni 21 to gi jogo mapok oyudo nyithindgi aketo gi elemo makende ni Nyasaye mondo migie kwe Nyasaye mondo tae chunygi mondo miye gi mijing'o nikech gikale matek VOJ kawaduoge me mawang'o sikule makoro nego awach VOJ ochopo sama koro jopuonj to kata gi serikal okonego ng'i boarding school kagima en jela ma nyithindo nitiere nikech gimomiyo gigi timore VOJ en ni ng'eny sikunde mag boarding e piny Kenya ka kidhi kuonde ma nyithindo ninde to chalo jela Nangi wacho kamano sini ochalo jela nikech ka nyithindo senindo tibro yudo no rind dhot gi iye to rind dhot gi oko dirishe king'iyo tibro yudo ka grill ma sirikal wacho ni kik ketie ripode mang'eny mosetimie grills go pod nitie size mar dirisha ma sirikal wacho ripode ge ni dirisha onego bed size hapa onego bed mita 1.5 yes dirisha ge yudo ka moko pod tindie molo kanyo kit kitanda migero sirikal wacho ni oyo gere uru kitanda achiel gi moro malo ibro do ka nitie sikunde manitiere kitanda gorofa 3 ma nyithindo pod ninde to ka onge cubicle ni ena pap kama tibro do ka nyithindo dhungore gimoro nitiere miluongo ni exit makapo nono ni gimoro timore masira nyaka bedie ni exit ni yot nitiere mar nyithindo wuok ibro yudo ka samoro entie to goye kifula gima pile samoro wan kaka jofuambi do ka kembe mang'eny kono ka ni wabro bedo gi gima iluongo ni fire drill wabro time orako moro kaka poni mach wuok to waikore manade sikunde mang'eny ok time so nyathi nitie sikul to okia ni kapo nono ni mach wuok abro timora nade nikech japuonj to nya wacho ni wan sikundwa ka nyithindo discipline onge gima ditimore gi kamach girigo wange godo lakini ikia ni samoro sitima mutiyo godo ne nyalo muoch so gika fire drill first aid ok timne nyithindo trainings mang'eny sikunde koro nyithindo ni ania kanyo gisomo to mana kata jopuonj marito nyithinde skundegi king'iyo prefects king'iyo jopuonj mar on duty to sama gine on duty no to sikul chalo jela magimoro amora ka inano kotimore to the first respondent ibro do ka ng'eny gi biro ge paro moro ni ma gimotimore marach en gir discipline so nyithindo ringuru dhi kama ichwade timang'o kama ok gibi gi first aid in mind niwe wakwongo wadhi wakonyie emomiyo yudo kata ka sikunde moko sami wacho ni mach kowuok kamano to dormitory mowang'ani moko ka ikongiti mang'o iloro dhoudi mondo nyithindo ka kik wuogi so VOJ ochopo sama koro sirikal to giweg sikunde giwegi to gi jopuonj marito sikunde mag boarding kuonde minindegi
owe tiyo gi sikunde gi kaka chala ng'owa jela. Sikul ok en jela. Mar ariyo, weche mag emergency fire drill. Ripode nitie mang'eny VOJ ma recommend ni gigi nyaka tim. Gigi nyaka koro jonyuol demand ni be put in practice. Kiko bedo wacha ni ene report. To kendo ibro yudo ka ng'eny sikunde ge kidhi tibro yudo ka nitiere gik mondiki kidonje office principal kata head teacher. To ndiki gigi kaka onego bene timore. Lakini girumo kanyo nyithindo manie class gi, jopuonje manie staff room, to kata workers matie sikunno kia. So nyaka wadoge basics ge. Nikech abed ni gigi puonjo ma nyithindo ng'eyo, to kapar ni dewa wito nyithindo mang'eny kaka wasewito e Ndarasha. To bende wacho ni kwanano nyalo medore. Nikech moko kapo ni nyaka kawuono ijanyuol to pok ing'eyo kuma nyathini nitie. En tabu kabisa. To duoko nyalo bedo mana chiel. To en duoko malit. So nyaka jatend migao mar somo Julius Migamba Migos to gi PS mare Belio Kipsang nyaka koro giluong bura mar jodito mag somo e piny Kenya ka mondo ging'i gitir, mondo gipenje ni ka nitie ng'ata achiel kuomu mosepuonjo sikul motelie, mosetime fire drill, mosepuonje weche mag emergency, mosepuonje weche mag first aid, mondo ting'ie bade. Erokamano. Ibro yudo katin kaponi nitie. To ng'eny gi to onge. Erokamano. Nyaka wami nyithindo gi skills, survival skills. Nikech macho kena ni nyithindo ni koro chot nok gidwa bete skule gidhi wang'. Kata mana stima ne. Nyalo bedo gi ng'ikruok moro to. Bedo gi ng'ikruok. To kela jali ma koro manya wanena e Ndarasha. So nyithindo gi nyaka giketie e frame moro mar paro ma gibende ging'eyo ni gini nyalo timore. To mar ariyo, bende ging'ie ni dormitories gi kako ger gi. Bende standards ma serikal nowacho kande timang'owa ketie. Nikech VOJ kigombaka gi jopuonj, to jopuonj bro wacho ni frustrations mag gisani. Ahinya to mag secondary school, mag boarding. Gibokoni ni gimiluongo ni 100% transition ni. Yes. Miyo gi nyithindo mang'eny to infrastructure to timang'owa onge. Koro in japuonj, in gi sikul, nyithindo mi turi. Pesa bendo koni kiki kwa jonyuol, serikal bende capitation ne leo. Nyithindo momigi nyakimanya negi accommodation e sikul ka. Nyakimanya negi kama gichieme e sikul ka. Nyakimanya negi classes. Gima bro timore en ni ibo kao nyithindo mang'eny tikete dormitory. Kodi thung'o gi Ithung'o gi kanyo, tibro manyo fundi to loso kitendech ni 3-4. Wan kane wan e school, double decker en achiel kende. Ng'ato nindo piny, ng'ato nindo mbalo. Tinde kidhi skunde mang'eny tido ka gin 3, moko bende ka roof ni malainya to gin 4. Mago ema keto nyithindo at risk. Apani mbaka mar mach ma sikunde ni koro wawe ng'iye kaka weche mag discipline. Wang'iye kaka weche mag survival skills. Mwapuonjo nyithindo gi weche first aid, twapuonjo gi nyithindo gi weche mag emergency response, to gedo mag dormitory gi bende. Wang'iye ni to thuolo mane ma nyithindo ni godo makaponi gimoro timore dormitory ka to gibro tonya. Nikech kaka gin, to gi mentality mar jopuonj mang'eny. En ni sama nyithindo nitie dormitory kanyo, walor dhot. Kik moko ang' na yude nafas mag panjo. Kik moko ang' na yude nafas mag wuok dhi madho gik mimadho. Kik moko, mane mentality. Wang'iye ni to sama gine iye kanyo no, kapo nono gimoro timore, yot mar wuok, mar tony ni kanye. Erokamano. Sine kapok amiyo governor thuolo. Ng'amo nego kawo ting' ni, who bears the responsibility of gima nyotimore ni? Kato beni wan ministry Jogo House ka wan gi ripode mang'eny mayango kit gedo mag kuonde mag nindo kod kit chenro mar ritruok gi arita mag nyithindo ahinya seche ma mach bende owuok gi masira moro amora owuoke. VOJ mokwongo tik. Hillside and Ndarasha en skund ji giwegi. En private school. Emomiyo responsibility mokwongo dhi ne weg sikul. Nikech
nyaka ging'iye ni to okange mage mane giketo makapo nono ni gima masira ni otimore to nyithindo timo ang'owa konyore. Mane mo nyaka gikuong gipenjore ni to ne watimo ang'o mar kelo yot maka gima kama otimore to nyithindo timo ang'owa tony. Mano chakore gi gedo mar dormitory. Gedo mar dormitory ni donge wan gi jo education ma onego bed ni ng'iyo to certify ni gini is good for habitation mag jopuonjre. Mana kaka boma ma Nairobi ka VOJ waseneno ka udi mang'eny muorore to gore piny. Ten ot miwacho ni inspectors nyonika mowacho ni odni ber. Bende kaka timore migawo masomo ni. Dhano igiogo buya. Weche mag mibadhi. Ma ng'ato geda tibiro tikone ni aber ka ng'iseng'iyo to ndiknwa report no. VOJ GRD magedo sani to kikone no mii gimiluongo ni environmental impact assessment report monego beni jonema matimo. To kogolo ni mari to chal gi mar Fred to chal gi mara to chal gi mar Nyarawila nying kende mopogore. Nikech gigo sani koro nitie template. Ipenji mnani to building idwa luonge nang'o tigere kanye kagan kanyo land title enang'o to gigi lokaloki computer ka ma onge kata ng'ata achiel mabire site. To ndaladek in gi report. To report ni kiseyude to koni bende ki miluo ya gimoro kanyo matin tabro tero ni godo kanema tatero ni go National Construction Authority tebiro ng'o gi certificates te. Kami betiene tiyudo. En mibadhi mogo touch ithurwa ka. Emomiyo bed ni kata poni nonro bro wacho kaka noger dormitory ma Endarasha ne. Kaponi ne nitiere ng'ikruok moro tibro yudo ka certificate of compliance te gin go. Ma bende wuore ni to kanonro wacho kama to jogi nigi sati to karano yudgi nang'o. Chal mana gi jotendwa mang'eny manigi certificate mag graduation. To konyal siemo ni Fred ni ne jaklasa, VOJ ni ne jaklasa. Piny omer, breg piny ochot. Kamano. Jo moko igiogo buya. Madonje ige mit negi moloyo makonyo ganda at the expense of thoe mag nyithindo ma innocent 21. Fred, wan kama tek ahinya. Victor, mokwongo an bende ago mos makende ne familia, jonyuol, anyuola, wede kod osiepe manyo wito ngimagi masira wito nyithindgi manyo magoro lalgo e masira mar mach e skul mar Endarasha ni. En gima lit kaka janyuol kech en gima kama ni ibedie tiparo ni macha koro ne nyathina to that moment iparo to sama ne nyathi cha ywak gi nying dadi gi nying mami kowang to ionge kanyo mani inyalo konye minyalo ywaye mach ka nyathi cha wang en picha makani betie ot kineno lipodno gi kaka gicha timore to en gima kani betie kaka ng'ama janyuol Victor to pi wang'ie madhi piny. To mokwongo kapok abire e chuny wach Victor weya gola neni to wang'ia neni history mag mee mag skul gi osebedo machalo nade. Samoro mee moko madongo eka wang'i ni to bende nitiere lessons kata puonjruok ma osebet iwacho maber kacha ni nitiere lipode mang'eny mag Auditor General nitie mar Claire sorry mar Claire Omolo nitie ka Omolo gite mach moro manwango skul medo ni Chagule gigi te nitiere. King'iyo higa mar 1988 ne wan gi skul mar Bombolulu maparo ni mae kama wachako iwinje mee madongo ki 1988 nyithindo maromo 26 nowito ngimagi e majno ne omuoch kar od nindo mano oting'o jopuonjre 100 kod 30 mano dormitory. Aya iwacho ni dirishni ne onge yot mar kalo e dirishni go mana wach miwinjo je iwacho cha mano 1998 kwa ng'iyo mana moko matin okang' mane okaw ne tend sikul nyaka sani onge okang' maler mano okaw ne tend sikul. Aya okang' mano okaw ne apisas mag sirikal bende ok lerie onge nyaka sani. Kibiro e higa mar 1999 mana higa achiel kende skul mar Nyeri higa ne jopuonjre 4 owito ngimagi. Kamane jopuonjre 4 owito ngimagi
ka jowetegi ne oloro negi e od nindo sama mach otimo ang'owa machiech ni majni nochia gi achije ma iwacho ni omoko gini ne gi nyithi sikul. Aya, okang' mane okaw ne tend sikul onge kata ok ong'ere nyaka sani. Okang' bende mane okaw ne jotend sirikal mane nigi responsibility mar neno ni okenge makare noketi ne onge. Victor, bi e higa mar skul mar Kianguli miwacho higa mar 2001 ma inyalo paro wachno kaka ne pek. Aya, nyithindo ma kwan gi dirom 67 nyowito ngimagi. Nyithindo 67 nowito ngimagi. Jopuonjre 2 ma jo higni 16 ne otiayo mach, mano kaluwore gi report mar nonro. Iwacho ni jopuonjre 2 mane otiayo mach e sikundu no. Inyalo paro wach kes mar jopuonjre 2 kaka ne obiro gi kuma ne ogikie. Aya, od nindo ne ni kod nyithindo 100 ma yawuoyi. Okang' mane okaw ne jotend sikul pod ok ong'ere nyaka sani. Mane yorno bende okang' mane okaw ne apisas mag migawo mar somo pod ok ong'ere, matieni onge gimoro amora mane otim. Koro ineno ka nitiere trend ni gigi timore, sirikal chiwo national days mag morning ka dhano osemon ndalo 3 to kanyo orumie, ji rito report. Victor, higa mar 2010 skul mar mano waseng'iyo nyiri higa wabi 2012 machiegni ka Asumbi Girls ma pod wanyalo paro mach mano wuok Asumbi Girls, stima ne omuoch ma ne wacho ni en mach mano wuok kokalore gi muoch mar stima. Iwacho ni dhoudi ne olor gi oko. Mana wach miwinjo, mana gima senior ne wacho cha. To nitiere kama wabiro tenie wiye nikech wabiro ng'iyo ni wach safety ma wawacho cha. Matron mar skundegi sama megi wuok, iyudo ka nitiere skunde moko miyudo ka watchman ema nigi key. To sikul nie village ma watchman bende sechego chamo chang'a kamoro gotieno. Koro nyithindo ing'eyo ni nitiere gimiluongo ni fatigue, olo mar del. Ma samoro nyithindo gi nose somo odiochieng' mangima bende ne gichiwo gokinyi gi ol. Koro ka gitemo mondo mi giringi kama chomuoch kokimanyo ng'ama yawo dhoth, watchman samoro bende onindo kamoro no modho chang'a godhiambo, ng'ama nigi ki kokimanyo ka. Kaka tur dhoth mondo mi nyithindo gi onwang' kaka wuok onge, Victor. Mamano bende en achiel kuom gik mineno wasebedo kwa neno. Ibiro do ka Asumbi kanyo jopuonjre mane owang' motho ne nyithindo 8 kaeto okang' mane okaw ne sikul nyaka sani pod ok ong'ere, Victor. Okang' mane bende no okaw ne jotend sirikal mane onego beni take responsibility mi penjo cha onge. 2020 makosa watchman moko nyalo bedo ni obayo kaka ngima dhano. Watchman moko samoro moriere tir to mano ting' mar ofungu nade? Ofungu mar dormitory. Kamo miloro dhot mar dormitory. En jela. Matron ne monego kaw responsibility. Victor, gini lach. Koro weki ka aidhi yen gi ewiye. Gini lach. Abiro kanyo. 2022. Moi Girls High School. Kibra. Inyalo paro gima notimore. Mana bathe ka. Mano 2017. Jopuonjre maromo 10 nyotho. Kendo inyalo paro kaka piny ne lich. Kenya ne lich, mene iwe ni Kenya rumo. Ne iwak lich mana kaka waywak ni ka jotelo wuok ywak. Bang'e no wigi no wil. Jopuonjre ma higa 14, japuonjre ma higa 14 ne omaki. Bang' higni 5 japuonjre no ne otwe e jela kuom higni 5. Kanye mwaneno ka japuonjre achiel otwe. Okang' mane okaw ne skul ok ong'e. Okang' mane okaw ne piny owacho kata ne jotend sirikal mane ni kanyo ok ong'e. Mapiyo Victor ibiro mapiyo kibiro ineno yudo ka gima timore en gima systemic. Tiende ni gigi timore, sirikal biro chiwo okang' mager chalo gima siri mag ndara ma bende wadwa wuoye e sama gitimore no, gi declare National Day of Mourning ka dhano semon, jotend sirikal dhi chiwo speech. Ineno ka gisechiwo speech madongo dongo gi promises madongo dongo to gino rumo gi kanyo. Koro gini duoki kami iduogi penjo to who takes responsibility. Ochako duoki kuma jeye wacho cha. E school mar mach manyo waneno weekend ni. Pod ok waneno ka tend sikund no okaw responsibility. Manyisi ni sikunde gintiere moko mayudo ka ntiere samoro wegi gin jodito e sirikal ka. Kech ok waneno ka ntiere siem mane dhi ne tend sikul. Bende king'iyo kata tend migawo pod ok owacho ni tend sikul osendiko statement.
kuonde moko kwaneno sama samoro wuon sikul en ng'at mabet weth matin sani de en e jela. Ntiere udi ma kumukore Nairobi kae mana kaka je kelo example kam kumukore ni to sechak pedh wuon ot kaka guok mipedho ga puoyo to serwake e jela. Mae nyaka sani skul manyo wang' nyeri ni wakia ni wuon sikund ni en ng'a. Victor, magi diri manyaka wawach ka. Wuon sikund ni ng'amo ng'eyo onge. Safety measures mane wachore no bedo breach gi ng'amo ng'eyo onge. Koro inyiso ji ni investigation dhi mbele. Investigations gi nochako 98 kaka nwawacho ka. Saa koro gik ma wadwaro responsibility. Saa koro gik ma jatend piny William Ruto kata doko ni meye gi noko chako rekode to ok wadwar National Day of Mourning. Dhano se mon moromo. 3 days of national mourning is not enough. Dhano se yuak moromo ndara dek mar yuak koro ok wadwar. Koro wadwaro responsibility. Victor, mae keli kana ng'iyo gini weekend to chunya ne lit kaparo ni ng'anyo mar Gen Z chanyocha no buogo. Ket ng'anyo chanyocha ne nyalo luoko gik moko pacho ka. Kaka ni neno no se chak meny kuonde gi manyaka jodito mag sirkal gi nyocha koyo no se mako. Koro buogo mar ng'anyo cha ohinyowa kabisa. Nikech ok en gimoromo mar neno ka minister jatend mar migao oringo kama mach nitiere cha to chiwo speech kosetieko tineno ka PS Bello Kipsang boreto kuno sano koka county commissioners ong'e walo ng'wech dhi kuno gi koti mawalo makono gi josiasa bas gi josiasa makuno koro ji kawo advantage masano koka giyuak pi wang' gi lwar kalakala to ka giseyuak chalre mana gi weche mag masiragi nyaka wabede ni bende nitiere lessons ma wanyalo lanie gigi lessons gi nie lipodegi mar ariyo Victor gimachielo machak biro responsibility bende mag skunde gi Jeyo se wuoyo kuom gini nikech ing'eni janyuol mowito nyathine mong'eyo pain mar gini mana kaka iwinjo wawacho janyuol mowito nyathine maparo ni nyathina no wang' molokore maka sama no onego be na nyalo bedo kanyo mondo akonye nikech ing'eni geno mar janyuol kito nyathi e sikul to nitie rieko moro manyalo konye e ngimane makiny igeno dhi yudo kacha migeno ne odhi yudo kacha kidhi kacha to yudo ka koro to en ng'ama ok dhano nikech kaka nipimo gik moko ne jogi majni no wang'ogi mok nyal yang-gi ing'eni nyithindo sama mach makama kore kama gi joma tindo jo igni 8 9 10 11 12 13 kama kanye ma biro kipime gi gima je ibonyo ne wacho ni ka kore nenen ja form 4 to gini nokelo koyo kuome kaka dang' okonyre bedo maonge koro ja higa 9 ne ben gi riekni moko manyalo tonyego mano e kama koro wabire responsibility mar jonyuol masa oromo mondo koro nyaka wagoe mbaka ni to bende en gima owinjore nyithindo mane buo higni 12 tere boarding school magi gin mbaka ma koro nyaka wago kata doko ni lit to mondo mi wang'i ni to ere kaka wanyalo prevent nikech Victor nyathi ma ja higa 9 nyathi ma ja grade 2 an gi nyathi ma nyako ma ja grade 2 kikawo mitere e skul kacha ting'iyo nyathi ma kata luokruok pod okia maber nyathini en nyathi ma konindo tichiwa gokinyi ma samoro ichiewe ka pod oywak kama chomuoch nyathini okia kata kuma ringe dhiye nyathini be ok nyal kata mana puonjo weche moko mag fire gi mondo understand kech iwacho ing'eni nyithindo gima timore ga ni kama chomuoch kama Victor to giringo gidhi kamoro achiel ka nyithi gwen koro gidhi gichokore e kona moro achiel kech koro en oweni kama wadgi oringecha e maber koro nyathini ok inyal blame nyathini ticha kiloro na nyathini dhoth aparo ni kinde gik Victor kata mana gweno bende nyuolo tong' to ninde kose ninde motoyo tong' to nitiere kaka gweno bet gi nyithinde mogik kama gweno we nyithinde mong'e ni koro giromo ginyalo dongo kendgi koro gisekalo tenga ongo ema koro nyalo timo ang'owa to koro dhano mopidho gweno ni koro ume go tete nikech ongo kawo nyaka madongo koro tindo gik manyaka wagoye mbaka Victor ni to kwan iga mane monego bed ni koro ng'ato nyalo kawo nyathi mondo tere boarding school nikech Victor ing'eni wang'eni moko biro kaluwore gi dich ma samoro ng'ato wacho ni odich onge thuolo gi nyathi kata mana bas manyalo kawo nyathi tang' tero nyathi odhiambo to duogo neno nyathi magi bende gik momi neno seche moko wares nyithindo ma wakia maka kinyisi kit nyathini kot inyisi kit nyathini to imbe kia nikech ikawo nyathi nikech dich e weche mag tich
itere boarding school ka en jaigo chiko ting'eni biro tere boarding kama nyaka chieng' otiek school chieng' kinyisi kit nyathini to imbi kia imbi wendo ma emomiyo seche moko ber kaka janyuol Victor kata mana weekend iyudo kaka ine gi moro kata kidich across the week to weekend inie gi nyithindo imbi ng'e kit nyathini kibet kama ineno TV ineno ka nyathini ka okombe to lwaro piny ineno kaka nyathini dongo ing'iye kit nyathi ikonyo shape culture gi responsibility mar nyathi to kokaw nyathi oter gi e boarding okang' madongo gi sama pod nyithindo gi tindo iyudo ka koro magi gin gik ma koro nyaka wagoye mbaka nyaka wabede gi regulations nyaka wabede gi policies nyaka wabede gi okang' to ere kama nyathi ere kama owinjore ma koro nego bene gweno weye nyithinde magi gin gik ma nyaka wang'i mondo mi samoro nyathi mikaw itere boarding school ne moro itere to ywaka janyuol ochune koro ing'eni mano bende rwako paro more ni ani chuna gi somo mar boarding ne atime ne janyuol koro kiny kisetieko to gik to Victor magi mamiyo iyudo ka nyithindo kiny iyudo ka nyathi odongo gi kido moro ma iyudo ka kiny nyathi usikoni ka nyathi ma wuoyi to usikoni gi nyathi ma wuoyi ni mane e chiege ka nyathi ma nyako usikoni gi nyathi ma nyako ni mane e chuore nikech oonge kamolanie culture mong'iye kaka babo dak gi mama ma ema kiny nyathi odak nyathi jaiga 30 to kia kata tedo kuon ng'at achiel nyathi ok nyal tedo kuon kata nyuko kia gimong'eyo tedo en mana tong' maliet to gi pi momur nikech kama miyo dongie gi nyathi monyalo puonjo nyathine ni kichiewo titimo kama alot ibidho kama gik ma responsibility ma kiny konye e ngimane koro kiny inyisi ni nyathini lwete bith irieri to in to ok idak kode ka ing'eyo ni ikori mar nyuol to bende nyaka waikre mar raising nyithindo gi to ka pod ok ikori mondi nikech iyudo ka Victor mogik samoro ng'ato dende ler kata pod entiere pap ok idwa ni mondo nyathini okethni pap koro kiikri magi gin gik ma nyaka wach ni ok dwa ni mondo an gi nyathina moro matin takaw nyathi adhi atero mabor maka jogi penja tinyiso ni akik wach ni en gang'owa ok wach ni magi manotimore ka mak mana ni gini koro yaw thuolo mar mbaka malach ni wan kaka oganda nyaka wang'e ni to ere kaka wanyalo integrate nyithindewa mondo wanwang' kaka wanyalo safeguard nyithindo nikech onge nyathi monego wit ngimane ngima samoro ne nyalo bedo prevented kane gik machalo kamae gi ok wakali erokamano nyaro ilo yaore yarainya vieje twako twere kauno motwego long e nungo otwere kabisa kendo wan kama teka yenya mokwongo mosa ne nyikwara moga jwang amosa nyikwara mogi ni aneno ka gimondo gokinyi pile kaka gichunga kendo Nyasaye oritowa kendo wan e dwe manyien wagone mana Nyasaye erokamano e dwe manyien ma wantiere mang'eny mosetimore to kineno kichopo e dwe makama higa to wagone mana Nyasaye erokamano erokamano ahinya kendo machiegni ahinya e twak ma kawuono ne wang'iyo wach mar mee ma wang'o sikunde gi odobedo mang'eny mokalo to ahinya midhiero mane waneno ka nyithindo 21 jowito ngimagi ting'o nego beni bedo mar ng'ama okwongo who bears the responsibility of gima nyotimore e ndarasha ne mar ariyo wan gi chike ma ng'iso kaka onego beni gero structures mag boarding mag school mar adek en penjo ma Fredo penjo kanito nyaka koro wachak noni en higa mane maber ka nyathi tere boarding school ing'eni VOJ sini awinjo komule to kata Fred bo wacho wach mar reports ma sirikal osebet katimo ing'eni king'iyo history mar mach ma osetimre Kenya ka mokwongo ne en St. Kizito 1991 mane nyithindo 9 wito ngimagi koro ok en gima nochakre kawuono to king'iyo reports mantie nitie nyaka ma TSC notimo mar safety in schools nitiere mar Cleo moro ma be neno ko elaborate kabisa gik matimore to kata king'iyo nitie studies mang'eny ma kata scholars otimo achiel nitie kata Mr. Mnyasia ja UON ma be otimo report e wach mar machni nitiere report mar auditor ting'eni pile wacho ga Kenya gine shoni ni gima timre ga ni Kenya ka waber ahinya report kidwa manyo tibro yudo teme dwaro to koro implementation kae emo penjo ga ni to ang'o matimre implementation ka nikech kata enda Russia mowueni nitiere ndalo mane nitiere be accident in the Russia Boys 2010 mane nyithindo timang'owa owito ngima gi nyithindo 2 koro ken gima ni ochako sani
to gima ji penjo tania ni nyaka ne wach ni chakre wawinjo kiwacho ni nyithindo kata room ni kende ne nigi nyithindo 158 kuom nyithindo gi chieng' mane gino timre ni wacho ni nyithindo 16 nowang' mokinyal ng'eyo kinya kata kama giwang'e no kinyal timang'oa mani winjo kiwacho ni koro idwaro ni mondo pathologist obi otim DNA mondo gini gin nyithindo mage. Sani koro wawuoye nyithindo 21 mowito ngimagi. Ni winjo ka chieng' mane gino timre ne nyithindo 70 manolal. Bang'e ni winjo ka giwacho ni koro namba mok ginyal account en 58. Nyoro no kang'e mondo ang'e na di mosetimo. Uno wacho ni 46. Koro yudo ka kata mae ka koro kata nyithindo ginyal account for. Mar ariyo king'iyo ripode mwawachogi achiel kuom gini wacho ni dom ka dom nyaka bede gi matro. To kane ing'iyo kane majini ochakre wacho ni majini nochakre saa 5 otieno. Ing'e ni majini owang' nyaka kabiro okinyi. Iwacho ni fire engine mokwongo ne ntiere 9.8 kilometers kama ne gino timore. Kane fire engine ni ochopo obedo overwhelmed giwacho ni koro gikwayo machielo mane wuok 50 kilometers kabiro. Koro inyaparo ni kane girito machielo ni obiro 50 kilometers makoro jogweng' ema koro tem to jagweng' ang' ni tim golo mach nang'o. Koro yudo ka kata response kende idogi penjre ni county government nitiere. School owuon achiel kuom reports madwarre ni safety mar mach fire extinguishers onego bed ni nitiere school. Nyithindo onego bed ni timonegi training mar safety. Nyaka bed gi regular checks ma sirikal timo mang'ini to skundni be safety measures monego bed ni nitiere school. Be timre koro an mano be duogo tenre gi quality assurance ni to be onego gimiwa report ni to skundni no timne quality assurance karang'o mogik. To skunde mani around kanyo no timne gi karang'o mogik. Ngech ma en gima onego bed ni en continuous process matimre e country mzima. Koro kata ka giwuoye ni magi gik manyaka ging'i nyaka wang'iye e report no nikech wanya yudo ka maybe kata Kenya kae report makamano onge. Masani eminya kata yudo maybe biro chuoge nikech koro mach manotimang'owa manotimore. Koro magi gik monego bed ni wadima nikech kanye michake. Primary school en a concurrent function lakini en function mar sirikal maduong'. Omiyo mana kaka ineno wasebet kowuoyo ni ripode gi onge ng'ama ng'iyo. Sirikal be sani onego bed ni wuok mondo wachnwa ni skundni kata kane miye clearance mar school mondo bedi mage requirements mane itimang'oa idwa ni mondo bedgo. Mana lit kabisa wacho ni dom nien mar bao. Bas grills manoketi no lor. Dot be no lor gi oko. Koro ka mach inyaparo ka mbao mach omako. Speed ma majini dwa endelea godo ka gine kuom nyithindo gi bro tek how long. Otieno no nitie jonyuol manobiro mokawo nyaka nyithindgi modhi godo. Mabe ni winjo kata governor kata Bishop Muheria ne kwayo jonyuol manokawo nyithindgi ni mondo owuog mondo wach ni an gi nyathina mondo ging'e ni janyuol moko notimang'o nokawo nyithindgi. Manyiso ni kata security measures mar skunde ka janyuol nyalo biro makawo nyathi madhi go to onge ng'ama nyalo ng'e kata ni janyuol notimang'o no obiro mokawo nyathi. Koro mano wantiere kan janyuol mane nie ode ma en no bet kong'e mabe ni an natero nyathina e school kendo nyathina nie quality madware school kanyo tiluongi ni nyathini no wang'e school. Janyuol chako nade. CBC mwasebet kowuoyeni ni neno kata developers kawacho mabe ni achiel kuom gik mane CBC kiwaye mar 844 ne ni 70% janyuol 30% ja school. Manyiso ni 70% responsibility no nego benini kang'owa gi janyuol. To kineno gimotimre gi nyithindo gi ikgi to nyisi ni janyuole mokawo 30% to ja school okawo 70%. Manyiso ni kata CBC ni be en mane book. To in reality okotimre. Nikech kadine bed ni CBC timre to gik makama mawacho koro sanigi okdo bedo kanitiere. To kata janyuol matero nyathi e boarding no tibiro kata dong ding'ie kata chon wananeno koterwa school
to janyuol dhi kodi nyaka dom madhi mang'e ni kitanda ni kanye okete nang'o nafasi mantiere dormitory no chal nade. Inya yudo ni jonyuol gi en kaka no chopo mo hand over nyathi okia kata ni dom mane manche nyathino nitiere kata ni dom no ne chal nade nikech kapa ni janyuol ma of sound mind ne nyalo yie ni nyathine bede dormitory mar bao. Koro magi biyudo ka nitiere negligence bane nitiere mang'eny. Koro gini kidoke responsibility mokwongo responsibility en kuom sirikal nikech kata chik o guarantee life kendo chik be o guarantee basic education. To basic education ok owacho ni tek ni nyathi otim ang'o o access education. Owacho ga ni infrastructure mokwongo kata ka skul no pok ochakre to infrastructure mwaketo no dormitories oromo classes oromo biological standards madwarore jopuonj nitiere moromo makata ka nyathi nitiere wacho ga pile ni ratio mar UN gi mar nyithindo ok romre. But kata kokromre onyalo wacho ni nikech en mar 100% transition ginego mane sirikal oketo free primary education gi free secondary education. But still quality standards no the underlying factor. Okinyalo wacho ni koro ka imiyo nyithindo access to education tekni structure makatan kawuono kachiew taloko kibanda school. Tekni nyithindo nyalo dhi e skundno to wawacho ni koro en access to education. Mar ariyo responsibility lie gi janyuol. Mana kaka ineno senior wache to Fred be wache ni kata kidwa tero nyathi e boarding ng'iya ne gik mang'eny midwa ng'iyo ni to school mitere nyathino en school makata kitero nyathino safety mar nyathini kare nyathi discipline mare kaka grow up nitie nurturing ma nyathi yudo makata koduogo to nitiere kaka inyalo ng'iyo ni kata ka boarding na tere to nitiere gik ma nyathini otimo ang'o olane boarding. But nikech kaka sani tinde uchumi tek gi kaka jonyuol be manyo tich iyudo ka janyuol yot ne mondo ter nyathi e boarding nikech koro ng'e ni kachacha nyathi is well taken care of. En manono kia ni o create a disconnect between en gi nyathini. Kane wawuoyo wach mar mach mane nitiere Moi Girls mana machiegni ka ni winjo ka nyathi wacho ni en nokohero school. Mar ariyo kano bedo punished tinyise no luok cho to chogo lil okonyal timang'o okonyal luoko. Koro mirimano omiyo timang'owa odhi owango school en mana ni nokong'eno bro wango jowetene but kora sira no setere motima ng'owa otimo gimoro. Kani neno kowe wach mar school manyeri ni neno prefects 4 mane jowete gi odhi moolo mafuta mowango ne giwango gin kech prefects gi nodhi o report timbe maricho mane gitimo magibedo suspended to nikech gin nyithindo mane jonyuol gi jomolony mong'eyo gimoro amora noduokgi. Kano oduokgi ni neno kane gidhi magiloro dom magiwango nyithinda diwa 4 manyiso ni mabe pod duoge culture mar janyuol ni to bing'e nyathini nikech ineno ka janyuol kane gi pesa to kata nyathi ko bedo suspended to ntiere kako dhi otimo ang'owa oduoko nyathi. Koro magi gik makoko bedo addressed gigite to be janyuol nyaka ng'eni sama nyathi wan ndalo mane wadongo madhene wacho ni kapod in under my roof kata father ne wacho ni kapod in under my roof in under my care ionge say manyiso ni everything gine magi decide for you nyaka chieng miwuok kanyo mi earn your first salary mibiro negi slip minyise ni now I am my own person then koro nya make decision to ji masani to make to en under the roof mar janyuol koro mane negotiate koro mane makelo wa kamine no wantiere ero kama na enya jopiny ma winjo wakeno maneno wako kinyi makawuono agombo ni imiwa pachi ni wuon ni to bende sikunde wa oikore mar kedo kod masiche machalo kod manyo timore ni to kata kamano magi timore kinde mabende lepode moko achien Isiolo Girls nyawaneno ka wecho chako timore to neno ka gima gini timore ta mar adek sama bende penj bende koro okaso bende tuduk mora mora kind gi penj Victor ntiere kapok aduoko penjini no ma abiro wene jey mondo duoki to ntiere gimoro achiel manyara wilo kele to dwa wegi e dhoge makijena ta tiekne matin yes nyaka wang'ini to the number of hours monego beni nyithindo spend a class odiochieng gin seche adi nyathi onego beni puonjo seche adi ka en e class
nikech ing'eyo ni chien ka kiparo kinde matiang'i mae be achiel kuom gik mosebede lipodegi e Kenya ka iyudo ka nitiere ndalo mane jatend migawo owacho ni nyithindo onego bed ni report e klas saa 2 okinyi. Saa 2 ni ok owach ni joma nie private gin gi report saa 12 okinyi. Tiyudo ka gima wan godo sani ni nyathi othung' nyathi gi somo ni ka mondo nyathi okal ma nyathi dwa somo seche chigni 12. Kidhi e pinje man gi lony ma be dhano pod riekie, nyithindo dhi e sikul kaka America between 6 to 8 hours only in a day. Maka nyathi okaw gi gari gokinyi, nyathi ma ja PP1, nyathi ma ja grade 1 to 5 gi saa 8 nyathi oseduogo. To be pod nyathi ni kala. Kenya ka jopuonj noduogo mariek. Gidhi gigolo preps mane gokinyi gisiko gi gimoro ni remedials. Koro remedial teaching ni gidog gi baptize. Ma remedial ne king'iyo to nyathi saa 12 okinyi. Victor, nyathi ma ja PP1, nyathi ma ja PP2 to donje sikul saa 1 okinyi ni nyaka ang' saa 12. Nyathi ni soma ng'oma wane ok wasomo. Ma wane wadonjo ine klas 3 to wadonje sikul saa 2 samoro be dideko kibiro gi siguru mobawo kama samoro be siruachi no ne manye ma ok yudo. Ang' ni donje sikul saa 2 gi nus kata saa 3 kiponde tie choka moro rito ji donje klas ti donjo to be podwa kala. Victor, podwa kala to nyathi matin ma ja grade 1 opambu wiye ma nyathini dwa somo 16 hours koduogo koka en gi homework turi. Homework lara 10 kuom nyathi, lara 8 kuom nyathi. Koro mae mentality moro mwadhu wabedo godo ni nyathi modhi othung' e sikul ni soma inyano kalo piyo. Odwa no kala ng'o, odwa no kalo dhi kanye. Ma be mbaka manyaka wang'i mok ni tend migawo keto mana regulations. Ko wachi ni sikul yawo saa 2 nyaka luwe. To kod itero nyathi e boarding to bede boarding kucho nyathi oninde maka gik saa 1 to yawe saa 2 nekech syllabus pod en mana macha. Mari midwa no rate piyo kalni. Nyathi kalo mondo dhi kanye. Erokamano. Jomadongo neno ka saa ringo matek mokalo. Jopiny bende sikunde wa oikore maber de kedo ne masiche. To bende ng'e nyathini kaka janyuol. To bende hetero nyathini e skund boarding mar primary ko ja higa 8, higa 7, higa 9, higa 12. Bende bedo ga gi kinde mar gomba gi nyathini gik moko kotimore e ngimane. Kama kaka onyalo tonygo kaka janyuol. Bi ka oting' mari koso bin ting' duto te iwene sirikal gi jopuonj. Koso in migawo mane ma in go kaka janyuol. Jomadongo tim moro ma jotelo ka gimoro osetimore to gidhi e crime scene ni. Scene iwacho ang'o kapok wakaw break. Bende kelo ka konyruok. Optics. Onge ok kony. Nikech gima Nyaraila penjo ni to quality assurance officers mag TSC ne gidhi e sikundni mogik karang'o. To report mane gigolo. Magi gik monego jatelo ng'e. Ok dhi kucha to koro iketori gi press conference. Ndalo moko nwatimo sigana Citizen ka mano chwanyowa gi jo sirikal kabisa. Nikech ne wawacho kaka jotend piny Kenya sama masira osetimore to kore ka giwuok oko mager. Ma bende watuge kanda moro mandalo moko mane minod jatend piny Kenya Lucy Kibaki Nyasaye oket chunye kamokwe. Nodhi moduo jatend migawo moro Kenyatta ka kane accident otimore mowacho ni jogi onge gima tiyo ne jo Kenya to sama gimoro osetimore kore ka giyua ujo media gibiro. Masira kosetimore to kionge gi lony mar dhi timo nonoro kata mar kelo resruok kanyo kik idhiye ni koro ni mondo neni ni koro ni dolo touch kanyo, we will be here, no stone will be left unturned. Onge ok konyo japiny. Bedi ofisi kuma yandi ng'iyo betego ka in gi technical teams gine magidhi. Wedhi golo duondi kanyo ok kony japiny. Ineno ka koro mirima mane jonyuol ni godo ni kacha. Ka koro jatend sirikal moro ogolo ote ni gibro tero oduma go ganda gi mochele gonget. Konyo janyuol mowito nyathine gang'o. Mapod manyo nyathine oganda gi mochele. Ng'amo nyisi no onge mchele. Ng'amo nyisi no onge chiemo e ode. Janyuol no wacho ni sisi hatutaki chakula. Tunataka watoto wetu. To mano ni jatelo ma sirikal mondiki michulo gi pes jopiny osekasoro liethore no ndiko ni wabro oro. Emomiyo
nyaka wabedie jogo emomiyo wachoga ni gimoro na neno akia kata ne adier akia kata ne miria gik bi jola jole kor mbui ni jatend piny ma Senegal manyien no wacho ne jodito mag no kadwa neno picha na office ket picha nyithindi masa mora ma gimora mora midwa timo mar sirikal ting'iyo nyithindi go tiparo ni to gima dwa timo ni bende ber ne nyithindagi kikiket picha na mondo conscience mari openjie ni to bende adwa timo gima ber kosana adwa timo nikech koro aja sirikal VOJ gimoro Fredo wacho kama bende nyaka medie wach mar ng'iyo ni seche mag nyithindo bedie skul pile chwanya VOJ ka wuok gokinyi sama ariera sa 10:30 tayudo ka bas mar sikul ochung' e gate sa 10:30 okinyi bedonjo ka nyithindo obiro norito nyathi odwa kao sa 10:45 odhige skul to nyathi ni ang' ne ringo gode bas masa mango chope skul to sa 1:30 okinyi iringo gi nyathini seche adi ma nyathini no nego bed ni nindo obwongo ne dongo dende dongo emomiyo ni magi mbekni ma wabende wan jonyuol nyaka wabede ni to wan to responsibility wani kanye gini ok mar skul gi sirikal ke ero kama na nya wakawo yo nya kwara monga jwang wabro medo gombaka awinjo kanyo ka jo dito mabende an go sudo ka utumo weche mopogore emergency response safety skills skunde kanyakla kod weche mag compliance nitie joma osebedo kaninde tich nyakwara monga jwang kendo nyako penjo ma tek ndwari ne ji mopogore janyuol in bende sama penjo gi penjo ibe nyaka nondi e chunyi to bende did I play my role, did I play my part kaka janyuol ka kamano ka oyo ka duogo nyakwara monga jwang wabro menyo mokuom weche bende ka loro kod weche mag masira mag ndara kata kamano na penjo kanyo ka waduogo bende wabro somo ote mari kete mana kama en kaka wanene. Uliamini wakati uliambiwa ati umeshinda hii pesa? Ati nilitumio location sasa nikajua ni ukweli kabisa. Nimepata. Ndio hii check yako hapa hivi ndio hiyo goodie bag ya jipange ushinde na view sasa. Asante. Jipange view sasa ni ukweli. Kama nimepata hata nyinyi mtapata. Dreaming of Italy, but worried about planning your trip? View Travel has you covered. View Travel invites you on a 5-day, 4-night adventure starting from $1,650. Sail to the enchanting island of Venice, where ancient canals whisper tales of the past. Immerse yourself in the grandeur of Rome, exploring its iconic landmarks like the Imperial Forums. Discover the artistic heart of Florence, a city inspired by the Renaissance as you witness the timeless craft of Murano glass blowing. With guaranteed departures, personalized quotes, and our unwavering commitment to reliability, View Travel is your trusted partner in creating unforgettable Italian memories. Book your adventure today. Visit viewtravel.com or call 0703-254-254. Pilot, uko ready kutake off na Shabiki Jet X? Ha! Shabiki Jet X inagawa kugawa. Cheza Jet X na as low as 30 bob, a wheel of fortune itapop up, spin, and instantly win your cash prizes. Tuko na over 650,000 Kenya shillings in cash prizes for the lucky winners. Boarding is now easier than ever. Log into shabiki.com na udeposit pesa yako, click on casino, then select transfer to casino. Weka amount unataka kutransfer, for example 50 bob, okay? Then click transfer funds ili kuconfirm. Sasa uko sorted. Click on casino na uanze kucheza Jet X. Ingiza wenzako na bado ubebe a share of the 650,000 Kenya shillings in cash prizes. Fly, spin, and win with Shabiki Jet X.
Ma e chenro makeloni danji maliet. Ma e chenro makeloni weche mamolo seche duto. We are only beating job. Kik od belo bai. Kabuona ngol moral mar ndakel belo kaka winjore. Ma e chenro makeloni duond yawuoto nagi. To wakwayo rowere bende kiyudo matin kik icham te. Ikungo. Duond mine. Kaja odi miyo nigi pesa malo dichuo. Support. Kod ohala. Gimotimo as a fashion house, we measure in both ladies gi chuo. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Mane Ramogi TV. Penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu iluonga ni Ruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kod odiochieng'. Ramogi. Regulation occurred through gimiluongo ni public policy. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Ribadhi ma wuok e NTSN ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kare. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek saa 3 otieno mane Ramogi TV. They never had a pretty girl from Ikrine thumbe manyien. Jo thumbe muero manigi talanta. Winj thumbe gi timakre gi herano mar thum. Pado manyien e kama kinde mabiro mar thum chakore. Kik ngolo mora mora ma ogo mamit bai. Pado manyien wuok tich nyaka tich abich chakre saa 5 onyango. Mane Ramogi TV. Ok wanyal rito mondo wadhi kodi e wuoth mopong' gi mo. Fweny sigendni mabeyo miwuoro. Tugo tuke mabeyo. Rom gi osiepe manyien. Puonjri gik mabeyo e wuodhni. Crispy chicken, coleslaw, tomato, mustard. Solo osiepeni kendo ikri ne mor e rogo mar nyithindo. Chieng' Ngeso chakre saa 3 okinyi. Mane Ramogi TV. Mana kamano ote mag jopiny. Engineer Lazaro Kanyamboku wacho kanyo ni be unyalo yudo a report mar devil worshipping agents in most social places cha. Otherwise government mondo owere kod their normal blame games and prioritize security mag all learners and learning institutions and ensure that compliance is done and surveillance 24/7 nyalo konyowa kabisa. Erokamano ahinya. Moro kaendi ayudo japuonja kochogo iluongo ni Tom Apamo kaka wanene gi puonj maber ahinya. Jomoko oromo duok penjo matek ahinya e sirikal ka. Chairman Tom Ouko Apamo jakano kochogo nene kamane ote mare kaendi. Morning Victor, nyinge en Amimo Kamimo, a parent representative in a national school. Parents are not allowed to access students' dormitories, even the parents' representatives. Amimo Kamimo wacho kamano. Then how are they representing Jogo? Yes. Ko kinyal they assess dormitory ma nyithindo ninde.
then meetings to kara in give you money mercy. Mercy cool. Yes. They should push back. Okay. Ngato bende penjo ka wacho kanyo ni maka joma jonyuol nigi role maduong' mokalo to kata kamano accountability begins with janyuol en owuon. Samite nyathini boarding school ja grade auchiel tiparo nade kaka janyuol nyakinonri erokamano ahinya. Mago duto gin penjo mag jonyuol ka gi weche ma jonyuol biro kaendi mochelo ka wacho ni Remjes Juma Magambo wacho kama kata watim nonro nyadi 100 to onge pod skunde biro mana wang'. Pacha en ka mokwongo nyaka waketh boarding te Kenya mar ariyo especially mag primary ka biro konyo kama duong' ahinya. Victor schools mosani jopuonje opong'o piny dwaro Elizabeth abro mana goye gi chung kanyo. Nitiere gik miluongo ni paro mag oganda. Jomoko moyiengore paro mag dini kuom gik matimore gi. Kanyo kabidhie osiepa ka in gi nonro to kar inyalo chomo DCI gi jo homicide nyalo konyowa ng'eyo matut kanyo. Nunyoto lal. Michael kawuok Nyango Makogelo, we are sorry nikech wawito nyithindwa madino bedo lakteche, joriemb ndeke, jotelo madongo. En gima lit ni itero nyathi e sikul to igocho ni nyathini owito ngimane. Ngima en ngima ochunowa kabisa kaka jonyuol. Oyawre Ramogi TV. Oyawre uru. Keto pesa mbele miyo jonyuol keto nyithindo tenge nikech gidich gimanyo. An Ayub Jakeno wuod Oyoma Nyabera wacho kamano e ote mare Nyabera. Okay. Schools masani jochiende opong'o jokama. Yesu kende, Yesu Luanda. Ini seno jachien gi wang'i jawinjo. Kimanyi nwa moko moponde sikunde go mondo wane ko nyalo gol gi achiel gachiel mondo ka dipone mane nyalo kelo konyruok. Koso nango. Yo kosa do muomora ka ng'okra fuok. To jachien mane no loro dhood ne gi oko jipod metho joka mamos mokende atiu mos yawa. Arokre ka lodh ga meka. No but ipenjo maber. Ing'eni samoro bende iwacho ga ni wamiyo jachien ting' moko mare. Yes. Nikech yot mondo imi jachien ting' to pok ipenjorie ni to into ang'o misetimo. Nyoro kanyalo nwa bondo gi osiepna Calvin Olango nyoko ni ji te dwaro nying maber. Nikech nying maber inyalo chiemo godo. Ka nyingi ber to wadhi aja kamoro to wakoni to miwanwa gini VOJ emoro waka. Tete mang'owa tete mo. Koro jachien bende nyinge rach. Magi mora mara. Makata ogweno ni owuoka ka torado obade dhoge kacha no nikech obade ochwanye to pado to ka ngipenje ni jachien ema noenda. Jachien nyinge rach. Wado meda gikwe okabi. So samoro bende wawe ketho nying jachien. Ni wachomra choma gi gik matimore tin wakoni makosa ni ka kod ka. Wawiluongo nying jachien. Nikech mana penjo ma adokie manyara wilaya wacho ni jo quality assurance. Maga keni gine TSC keni gine ministry. Gimiwa report. Mane gidhie sikunde ni mogik. Tok kata sikunde no kende. E Kenya mangima sani koro wachomo TSC twakone ni Nancy Macharia. Miwa report mag quality assurance mag skunde te ma Kenya ka Okay. Quality assurance officers gigin under TSC koso Ministry of Education. Ministry of Education. Yes. Koro wachoma belio kipsang. Twakone ni wadwaro repodegi. VOJ okaparie ka repodegi. Kata koro wa ministry. Wadhi ni counties. The one directors of education in each county. Yes. Wadhi ni directors of education counties. Status report mar
compliance. But ingeni sikaro wacho ni it's an ongoing process. Koro iga ka iga onego beni wantiere go nikech magi report monego beni gi furnish gi parliament kendo gi publish ne jopiny mondo ne. Koro sani onego beni gi golonwa mondo giwach ni wanto kama ne wantiere skund ni kane wa visit ne wan contented ni ne gi meet all the quality standards 100%. Magi momiyo skund ni owang' wakia. Koro jaduong Meli jakomar committee mar education ni embe nigi penjo. Embe nyakupenjo koro magi gik mondo winjo to gi senator Nyutu ge mondo ginyiswa ni gise summon jo education mar report okele bunge. Boko nego beni girito onego beni jo gi furnish repodego gi mondo kata representative ma japiny ng'eyo maber ni anto skunde manie constituency na ma standards magintiere. Okay, Victor penjo kan mangato bende mana kapok igo wiye ni morning Victor Juma. I am William Otieno. The question is, why are they locking the domes? Yes. Ngama no lock the dome ni? Report to wacho maber report te mondik go wacho maber ni they should not. Koro magiloro gi to giloro nango nikech report te unless ni quality assurance ma wacho ni pok notim. To mar ariyo ka matron ne nitiere iye ka en be no wang'e iye ka koso nango nikech mano be en a requirement ni dom ka dom nyaka bed gi matron maninde iye kanyo gi nyithindo. Victor, kiweyo kata manama waseneno kinde mang'eny e lipode mang'eny miyudo ka samoro miyo kata mana ng'ama kata family oloro ne nyithinde ot we kata mana sikul owuok nyithindo miyudo ka samoro wang' miru e ot yudo ka samoro miyo dhi e duka to loro ne nyithindo gi chien yudo ka samoro miyo wuok odhi bilo gire moro matin kose bilo gire ne kata mana wuoro kata mana family report moro mane le beach no file Homa Bay kama ne miyo moro de mielo jathu moro mara uma koro oloro nyithindo kare we nyangile ka gir kira gino mako katen to gini kelo edea ka en koro koduogo uyu ma okinyi tedo ka gik moko nyosa timore. Koro Victor chimoro ma ndalo moro owuok gi minoda ka dendelit gotieno to afwenyo ni mae koro nyaka waringo hospital to wan gi nyithindo ariyo matindo koro wago kwano nikech oyudo ka wendo makonyo wa kum sechego nodhi odhi ginene odhi e off to koro gini wuok otieno saa 4 koro wago kwano nikech nyithindo gi osenindo ok wanyal chiwo gi mondo mi waket gi e gari Nairobi ka bing'eyo ni ok chal gi dala ma samoro idhi luongo minatieno ni bidong na gi nyithindo birit na nyithindo gi koro wang'iyo to dhothe ma waweyo nono to wang'iyo ni nyathi maduong' cha oriek in case of anything obiro dhoth waweyo nyaka gate waweyo nono koro wawacho ni ok wabiting'o gi mondo wadhi nikech kwaduogo to waduogo e ot gotieno gimoro saa 9 ma nyalo paro ng'ama oduogo okelowa nikech kuchocho be koro gichomerowa ken muga ema noduogo ting'owa gi gari ka koro oduogowa nikech ing'eni at that situation be koro ok inyal riembo gari kiduogo maber ken ema nobiro hospital kama wantiere cha saa 9 odonjo gimoro saa 7 to wabet nyaka saa 9 moduogowa to kapok obiro to kuongo ringe ot kacha mokawo nyithindo ka otere ode koro samiloro ne nyithinde e ot ni ting'eni sitima nitie mach gin gik mawuok kamoro amora kech meje gin gik ma kata mana dala ot lum mako mach mawang' to kata mana ot moko od lum koro samiloro ne nyithinde ot tiwuoke ni kiweyo ni oken kata mana skul thoth nyithindo mosewang' miru makata jirende dwani mondo bi mach wang' to ungu idhi godo Kurido ka kinyalo konygi to ok nyal konygi magi gin gik manyaka wang'i gin safety requirements manyaka wabed godo ni kata mana ot emi wuokie we dhoth nono ma nyathi nyalo ringo to yudo kako timo nade owuok mamiyo mi kik wadwa ketho nying jachien kata kama jachien yueya ma embo onge gi weche mang'eny kaka jawacha e chiro Jandabari to koni anto an powerful machalo nade nikech jachien ne ok odhi loro dhoth gi oko ma Nyasaye omiyi rieko mondo mi kik idhi lor dhoth gi oko mondo wakaw safety precautions gi manyalo miyo wareso ngima nyithindo e yo machalo kama Victor. Erokamano ahinya. Ramogi FM ne dhi nyime kod mi weche manyien dak sadek marokinyi ka gin weche ma otuche kor gwenge kawuono piny Kenya pod nigi kuyo ka odiochienge mar kata kuom thuolo mar ndalo adek bandera mar piny Kenya kod mar Afrika ma ugwe ibro ng'aw nus brungot mar chiwo luor makende ne nyithindo ma bende nyocha owito ngimagi masira ma koch ni Nyakwar Mogajwang ka bende chenro mar kawo nyiriri mag del kata DNA test
ibro tim mar yango ni to magine gin nyithi ng'a e masira mabende pod omako oganda gi wuoro kod pinje mathoth mang'eny malo duoko. Omolo aol education sector oketh boarding every child odogo some gweng day school bende. Penjona ang'o wuon matimo ng'ato tero nyathi matin e boarding. Mano ote mar iluongo ni Karen Nyaralego. Harry Wuodo Yoma awuoro sirikal mar Kenya itero chiemo kama lich kamano to nyithindo nigi chandruok ndi kar mondo megi kony mar manyo nyithi ji ma owito ngimagi kaachiel kod mago mangima. Victor Ankaleb kawuok Miritini Mombasa mor gi chenro ma kaka onene en twak mamiyo jopiny puonj makare. An be timo mos makende jonyuol manyo lalo nyithindgi masich mach Hillside Academy Nyasaye omigi hocho makende. Erokamano maduong' ahinya. Maka Juma, where do we raise the issue of cultism in schools because of the spate of fires across? Nikech maendi to ne en accident to moko matimore mag high schools gi ahinya seche ma ji dhi ji kore ne penyni to wanyalo wachi ang'o? VOJ ing'eni sikunde ka bende mana kaka ne wawacho ni kaka janyuol bende ing'e nyathini bende ing'e timbene. Ka koro tang' ni picha nyathini bende nyalo wacho ni mato mar adiera. Mane gima timore sama ineno ka koro me nikech kata ka nye ndarasha ni pok otimore apa ni nye wase rekod maloyo sikunde 10 kor piny ma Kenya kama nyo osewang' mana jumbe 2 nyaka ne sikunde yepi. Tipenjori ni tang'o miyo nyithindo gi moko gin sikunde mowang' gi nyithindo moko gin agina mach mochakore weche mag sitima kotudore maber gi gik makamago. So kik wawachie ni erumbi ni nyithindo wang'o skul. Nyaka nonro yangi ni to ang'o manokelo mach nikech nitie moko masama ineno kaka sima koro nyalal ni to koduogo gi teko mang'eny to nitiere fault kamoro to timang'owa umuoch. Moko bende nyithindo panga nikech pok giikore maber ne penj. Samoro bende mana kaka wacho kachako ni boarding school kik wang'iye kaka jela nikech ng'eny ji ahinya to jopuonj ng'iyo boarding school ka jela. Ma ngima irido ne nyithindo kanyo ma nyithindo dwaro nafas moro amora ma de yudi mondo duokgi kanyo dala yue. So magi bende yudo katimore. So gimoro ni samoro wacho ni en weche mag cult, en weche mag ang'o, nyaka nonro tim mayang ni to ang'o manokelo manyni. Ka en mach mane en mar sitima tiwacho wacha ni mar sitima. Ka en mach ma nyithindo nyokwa kani ooyo sikul ka ne dinynwa jopuonj tiyowa marach wasomo seche mang'eny okwa yue kwa wuok e klas ka to penj watimo tang'o watimo you see gik matimre kor sikunde gi nyaka nonro tim nikech mar cult chato chalo gi gima wawacho ni timang'o iluonge nying jachien kama jachien. Erokamano joma dongo weche ng'eny ka mopogore kod mano masira to en neno ka gima pod osiko kod okinyi makawuono. Machielo ka en lit gi kuyo ma oganda osebedo ka neno kaluwore kod masira mag wang' apaya ma osebedo ka timore ahinya to e barabara ma kiwuok Londiane ki Kisumu kikalo gi Muroni kanyo ma tinende osebedo ka en kanyono ma osekelo thoe mang'eny ma pok odwaro ne Nyakwar Mgajwang'. Machielo en Olalo Manithi ma bende mbaka osegoye jotelo osegolo singo ni gisebedo kod paro makende matimo gima giluongo ni redesigning mar wach mar Olalo no. To nyaka karang'o ma bende remb oganda jo Kenya biro medo chwere ndara to wantie kod migepe mantiere kod ting' makamago. Wang'e nenda kaka weche nobedo director mara ng'isa ni oikore kama kaka weche nobedo Nyakwar Mgajwang'. Kaka nyithi sikul madhi skul otho. Koro wakwayo sirikal mondo ng'i gweng'wa ni ong'i ndara ni osenego ji marach. Sirikal kuyie tu winjwa barabara rach. Ruto konywa watho jaduong' watho warumo ndara. Tafadhali gikonywa giyawnwa yoni maduong' makata konyalo bedo ni owuok 4 makoni ka giyudo to gipaswa mondo wayud kaka ji konyore nikech ji hinyore en urido makata ok nyal ket bams. Muroni to Bangla yono rach kendo yono hinyo mang'eny ajalo timo yono pile saka saa to jotelo malo ok ng'e mano. Kia Johnson kidhi Kisumu yo rach to sirikal mantie yoni gichung' to gin osure gima gikawo kata gari ting'ango ok ng'igero ting'o gima ng'eny ok ging'i gin ging'iyo mana pesa gi.
watimo mos makende ne anyuola wede kod osiepe ma bende nyocha wito joga gi masira kendo magwang' apaya ma otimore gwenge mopogore opogore nyakwar Mgajwang' e Kenya ka mangima. Jomadongo pod wan mana gi kuyo. Dobe ni en wach mar design mar ndara koso onge ranyisi machiko kata ranyisi mag arita makare wache mag ndara koso dobe nang'o koso dobe ni en nyawo mag joma riembo gima waluongo ni human error ma NTSA kogolo report gi wacho ni largely atamalo maduong' ahinya mag tho mikelo en wach mar human error ni koso dobe nang'o jomadongo. VJ mokwongo mos makende ne jogo manyola lo jogi masira ahinya to manyotimore Bangla. Achiel kuom gi manyowito ngimagi nowachna gi minoda en jakanisa ma Tamu ACK ma kuro gileme gi mama na mamuoroni kuro mos makende VJ nyari ngendarano mana weekend ni to kwa achaka gi Londiani Junction makori wendara madhi Kericho kibiro michop nyaka Muhoroni kende dho factory kanyo kibiro nyaka Bangla kata Thessalia kaka jomoko luonge. VJ gik moko adek an kipenja manyal kelo masira. Mokwongo kiwuok Londiani kiridori kidhi Fortana manyaki chop Muhoroni iridori kabisa. Mangiso ni mtoki nyaka bedie ni nitiere shape maber. Brakes gibeyo, alignment otim maber, mtoka condition ne ber. Inbe driver driver ina kicha. Nikech kama go onge to chances mag yuda jali nitie. Nikech oridore to en gi konde. Ahinya ibrodo kasa moro ka in dereva mawendo kanyo. To kinye ni kona ni kanye. O kinye no ridorido ni gik kanye. Tido ka ng'eny jo mariembo kanyo gi speed mani malo. Mano mokwongo. Mar ariyo, design mar ndara ni. Apani pinyi tinde olonya. Mandara inyalo losi nikech king'iyo SGR kowuok Mombasa nyaka Nairobi. Onge kumogo e kona kata dichiel. Iwacho ni en street. Onge kumogo e kona. Apani piny olonye sani ma design mar ndara inyalo losie ma onge konde mang'eny kaka ginang'o gin no. Nikech mano bende makelo shida Nithi Bridge. Nikech Nithi Bridge kiseluwo kanyo en kuma seriembe makidhiye to in kata kaka dereba nyaki dikri koyo moro nyaka donjeni. Nikech oridore to mianda to dhi malong ma kiketori aketa go ledhi ni gari ong'e kuma dhiye tihinyori. So state mar ndara bende nyaneno ka report moro nitiere mawuok ken kama wacho ni mondo ndara no bed redesigned bro kao bilion 50. To ka en bilion 50 dongo suru ne japiny Kenya machule. Ok gikwa loan kuma gikwaye ga jado piny Kenya broch boto los ndara. Nikech ngima to is very important. Ka biro e ajali makoro nye timore Bangla ni. Nyene VJ Junction Muhoroni factory nyaka main road Kericho Awasi kuma ng'eny ji luongo ni Thessalia. Nyene en kilomita di. Aboro kata uchiel. Tingeni sani kiringo kanyo VJ to kawi matine dakika 30. Rach de. Nikech orach. Nikech orach otimo portal nyaki lokri koni, ichung, irit joka bi, ekiti mang'o, ekikal. Yocha neno kantie site mar kambi moro mar ndara kanye to kang'iyo ni en marang'o? Gin giloso Muhoroni factory junction Goda Buoro kochomo Chemele roundabout. Mane magiloso. So moro mabiro maduogo main road ne okapar ka ene mpango gi. To kata ka bedie to ok gimie priority kech mane madegi chakogo. So en distance matin. To nikech iwacho ni kiwuok Kisumo tibiro Nakuru to kiluwo Londiani to nitiere kilomita malach
mitimo ang'o mikungo gi sabe koro ji ohero ndarano koro mtokni ng'eny nyaka joma welo so nitie joma welo e ndarani, nitie joma mitokni gi ok beyo, ndara bende rach, nitie joma nigi haraka ahinya tang' ne gi ng'uono na to josampa Noa maringo ng'we Kisumu Nairobi ne tito ratita kanyo mipenjo ni to kin mikwek en haraka mane so ajali matimore Londiani Muhoroni ng'enyne an kipenja to gin design mar ndara ok ber ahinya mar ariyo en human error nikech dhano nigi haraka ma ok onego bedie to mar adek condition mar mitokni nikech jiringa gi mitoka nikia ni mitokni brakes chalo nade nikia ni mitokni alignment otim nade nikech kacha en samoro ipomna kichope vibugone to dwane ilok gari mondo kikitim ang'o kikigo e poto to sami lokeno bende en gi stability maber manyaka ang' nitim ang'o ang' ni control ego koso kiloke kama te kakidhi ineno mar ariyo joma ni garaka nikech kiwacho ni lori no brakes no chut to kaka brake to osechut to dereva bende gi pache bendo ng'e gigo madotim godo ang'o madoresre godo to reso godo joko magitie ang'o matiyo gi ndarani bende so nitie puonj mang'eny gi horruok madwarore kanyo nona to wabro nego ji mang'eny nikech mana ticha beach gokinyi kakalo kanyo tachaka yudo ka nitie ajali manonego jok moko matiyo kaunti ma Homa Bay karibu ji 3 to king'iyo mano bende lori ridore to gin gidhi malo to lori brakes apano chot koro gibiro to lori bendo bayo to rakore kodgi so mago gik matimore to ndara no VOJ anytime milo nyaka yude ka trailer moro yueye bath ndara ni lokore so kibedie kata chik ni mtoka kiwango mar weight makama okonego ridre ndara no kibedie kata chik ni mtoka maringe ndara no speed nyaka bedie kama nikech speed to nitie to implementation ema timo ng'o onge nikech sampa kokali VOJ to kali to speed ma intiende ngeni bende samori riembe speed moro mikoni mato adhi mateka ahinya lakini wakasara kaza tipo mna kasampo kali chwa to be kuri chako goriche to eto ringe speed mane kane mamarani to bende buoga nadwa dhi mateka ahinya tento mokalani to tingo ji mang'eny tingo dhano so nitiere gik mang'eny monego tim apani ajali mar ndara ahinya to wan kaka derepe ema nyaka wadog chien erokamano dhano bende otamong' Nyasaye nyocha timoro nocha idho public transport moro no ka jikaso driver ni nyon mo pili no rusadi makore ka gen garaka oka gimondi gichwako driver ni nyon mo ok ber erokamano Nyarawila kuyo podo makowa en ang'o marach ndara karach ka nigi potholes bende je ywak kober en jwe bende ywak VOJ wachak gi gomos ne joma wito ngimagi kata joma ni hospital mar ni kuonde mag thieth so mana kaka seni omule no ing'eni ambe sani koro nego bed ni wang'iyo ni kata ka en wuoth mar ndara no to ini wuon ikori marom nade wuoth mar ndara no king'iyo statistics dwe makoro wantiere ni August tarik 1 nyaka September tarik 6 king'iyo report mar NTSA ji 27 wawito ngimagi manyiso ni in 1 month wawito ji 27 no wabet gi accident 27 to joma wito ngimagi to ji 79 okay to ji mani hospital gin ji 100 gi 82 manyiso ni dwe achiel mano ngima mwatima ng'oa mowito tendar ka moro ndalo moko be ne gitogo gigolo moro mar between January tarik 1 nyaka dwe mar 4 tarik 1 macha be ne giwacho mabe ni ndalogo ne ji manosewito ngimagi ni 1189 e dweche 4 kori penjri niya kawadhi gi mtindono ma wachopo Disemba
wabro bet kwa wito ji adi. Higa mokadho cha ne wawito ji mokadho 1908 endara. Mokadho ne mane ji otho higa mokadho cha mane wawito ji 3,316. Koro nyisa ni ka king'iyo ngima mar ji mawito ngimagi kata kansa mawacho ni nego ji ni, aparo ni ndara nego ji moingo kata kansa kata tuoche moko ma ji thone osiptal. Koro anaparo ni kendo kwa dok ten mana ni mondo wang'e ni to human error ni ndalo moko nitie mane wabunge omend chik mar ndara. Magi wacho ni kata derepe mag ndara onego beni doke refresher course. To ni neno ka jo transport nogo koko kabisa. Mo wacho ni mano koro ntiere kaka chikno kendo dwa hinyogi. Manyaka jo NTSA be odogoroko gi wajumbe. Mo wacho mabeni chik mane giketo go strong makoro kendo jo transport ibangoa yuagore kendo ok ginyal manage. To mana gima senior wacho niya kwa timo inspections gi ang ninge na de condition ma mtoka. Mara ringe ni mtoka mang'eny makos accident gi gin mag ohala. Manyiso ni sama en odhi mowuok Nairobi ka modhi nyaka Kisumu, modhi nyaka Bondo kata modhi nyaka Siaya, kendo chako gota choduogo mana Nairobi. Ibro yudo kaka ebe kochopo kendo driver modonjono ochako kendo pango mana ji kendo doko. Kori penjiri ni ng'at ni osebete ndara for how many hours. Chopo kama kore no ol moriembo to bido kantiere manindo kata mtoka kanyo koriembo. Mara ariyo nikech odwa ni mondo dhi chon okel ji mondo neno tiyo, odwa ni mondo nyon speed ahinya. Emomineno kaka kambi kaka Easy Coach, Crown ang'ogi nigi ng'iyo ga nyaka speed. Maka no nego beni kiwuok Nairobi kati donjo Bondo saa 2 to kar mondo ichop saa 2 to chopo saa 1 nyaka driver no wache ni to no chopo nade saa 1 ok saa 2. But mtokni machielo gi tok deo mano tek na dhi matimang'o ago tan na timang'o chaki duogo to driver chiel mogolo ji Nairobi ka moduoko Kaluo ema chak duogo kendo ema chako duogo te minya yudo ka kendo kochopo kendo ka biashara ber to mako mana ndara kendo timang'o odok. Koro yudo kaka nitiere fatigue ma driver, nitiere mtoka te and wear pokuchungo kata mong'iyo to mtoka ni brakes ne ni nade, condition ne ni nade, walok mafuta gene ok uno tielo ji. Joma untiere godo gi beng'eny gi ntie mani garaka. Nyisi ni mondo wadhi piyo piyo. Basi ineno ka kuonde kaka Londiani gino yudo ka ng'ato wacho ni mayo mariembe ga mtoka pile ang'iyogo. Koro samoro in ming'iyo godo ntithi iyudo ka ine kona makoro mtoka moro bwa kuchicho gi speed mabe wendo. Iwacho ga pile ni ka ine ndara to ine ma in soba e ndara. Kiking'e ni ng'ama chielo mariembo no be chal kodi. Koro yudo ka assumptions miketo mang'eny mag ndara gi. Emomineno ka ji wito ngimagi nikech pile ka pile onge odiochieng' makadho moko winje ni accident otimre ndara. Ten gima lit kabisa ka wabed ni wawito ji e ndara ka wanyalo konyo ji nikech wawe kata condition mar ndara no. Ang'o momiyo kuonde makoro ndala ler be kendo watimo ang'o wawite ji. Koro aparo ni gini be nyaka duoge kendo enforcers ma polise be gi jo NTSA. Nikech inya yudo ka in samoro mtoko kadhi malich to kichopo mbele to yudo ka polisi nitie. To bokata kada tinde kuonde moko wacho ni ang'e ni jo speed kane kama ging'e kuonde ma jogi chung'e ga nitie kaka gimira signal nitie kaka gimosre ndara kanye. Koro nyise nyawadgi ni gin mbele kata cha to police no bedo kana okadha kada maber modhi to kata ni main road kata neno nderni wa mantiere kata mantiere i town kuonde gi be kiyudo kaka matatu iriembo samoro nitie ma ine michung'e ndara wacho no wada an adwa na chop kuma adwa dhi matatu ni taneno ni gimar tineno koka adhi to poko budho kata kichopo mbele tido kose timo accident osetuomre mbele kacha kori penji ni taraka ne en marang kori do kama gigi kama if we don't follow pod kineno statistics en gima lit kabisa ko wito ng'enji kama pile kapile endara onego wado wapenjre niya wane modo bedo gi craziness mandara no koso watimna angure wacho gane timore nade chilore gi mo bas kore ndara ka ahinya nyato jok man miluongo ni chopa gi wacho ni chopa chulore kende kawe loan koro nyako chulore yes koro chopa chulore kende wach malicha Gavana nitiere thuok wachne
anya conduct magaberia bende joidh nyamburko na wacho kache ni moko chwalo mach ni nyon mo ne ipra nyose duoko nengo mo koro nyona mo moko bende gari ni marach to giidho kaka accident moro manyocho timore mar nyamburko moro mane dhi coast bus ni to niwinjo ka jogo wacho ni kane wachopo Kericho to mtoka ni olorwa ni lose kochako ringo bende pod winjo ka gima chal mare ok ber to gibeta beta we agine andes ne jewie kama okoni chopa chulore kende chopa chulore gi rembwa kama koro gikieni ok ochulore kende kech ka jogi temo mondo mi ochulore kende to rembwa emo chulore godo Victor, kami temo kelo ni gik kama koro dhano bende nyaka chak ng'iyo ni to ere kapod waweyo sirikal nikech wang'iyo ni log gini kama gini nitie to en mibadhi mibadhi mokelo gigi te to kapod ok wablame mibadhi gobila machoka ni to nyaka wan wawegi. Victor, isebetie gari to nitiere jok moko ma bende mana kaka iwacho ni kit dhano ka kit dhok dereva riembo matek jomoko kone ni we dhi kaka idhini to jomoko chwale no med dhi gin garaka to kwero driver mondo we timo gima rach to muok moro gi njaga moro moywayo chien kocha nyise ni tuende samoro ine gari oketo thum makata kaka inyalo kawo simu onge monego ilor nikech ing'eni nitiere simbe moko mabiro midhien to koro makata kuma ng'ani dwa yudie gi gini kata kaka iwuo ok winjire ma ng'ato penji ni to tiyudo ka ng'ato to wacho ni ameda nyon mo iwinjo ko wacho ni ka idwaro kamidhie mos tinyiew gachi gibane wach mabe ng'amoko ne mondo idh gari ni ing'eni nitie mentality ni joma idho matatu ni gin joma onge geche ok en kamano intiere gimomi iluonge ni public transport samoro kama dhiye cha parking onge samoro kama dhiye cha means maneno madhi tera mapiyo en mar public samoro mana promote public transport sector to bende samoro bende bedo gi jomoko ni eka king'eyo kaka ji bodak mbaka kaka piny entiere ang'o ma piny wacho oko kunyo kisiko mane gachi ti wuok idieni ok ibi ng'e gima timore kae bende mimbe ing'e kit dhano nikech dhano ok onyuoli kindi koro aparo ni ka nitiere gik marach mana kaka iwinji iwacho gi wach masira mancha nokwongo timore Londianicha miwinjo ka ng'ato okawo patik modhi onyiso nyako bila ni gari ni kaka iriembe gi kaka odhini ok wadhi maber to polis kosebiro to go mbaka gi makanga to gitieko to gari nodhi. Victor, jeyo chake kawache ntiere weche adek maduong' ahinya e ndara kae mamiyo masirni gitimore. Mokwongo en makosa mar dhano miwacho ni human factors kata human errors. Ing'eyo Victor ni e higa ni machi ni thuolo mar adek ma wawuoye wach masirni ka en main topic e kaka wanene ka to wawacho ga ni ka ok ochuni to kitimi ang'o dwe mar adek ne walosie wachni higa mokalo dwe mar adek ne walose ka Ken obet kama Jeyo obetieni higa mokalo ne walosie wachni ka Jeyo obet kama obede ni pok oloko kom kata Nyarawira pok oloko imbe pok iloko weri gi kinde mane wawilo gi Jeyo koro Victor gini king'iyo kaka wawito jowa e ndara to wapenjore ni nyaka karang'o Londiani ka mana ka jalup jatend piny koka sirikal manyien ni odonjo ajali notimore Kericho kae mapek kinyalo paro manyogi dhi magigoye maduong' ma county government ma Kericho nodonjie mochamie pesa ma bang' dweche adek to pesa kare manocham kae ke magema gi pesa manonego bene miyo jok mane dhi iko jogi ka nocham te oduoki e gimi winjo penjo mi penjo sama wanie weche mag meka jotelo mar usore kama jali oringo odhi odonjie to giseoro mos e mbui e Facebook gi kuonde duto te ndara ma wacho marach mar Muoroni ni
Juma mokale manyocha William Ruto nitiere kaluo gi jotend gi wajumbe moyier nyaka gi MCS gi te. Ne ok wawinjo ka ng'ato mulo wach ndarani. To kata ka ne gimule ne ok onyiswa no mule. To ndarani usiko nego ji pile ka pile. Koro weche mag human error gi nitiere moko makati iwacho ni masira kindaki. To nitiere moko minyalo ndek. Nitiere masira moko minyalo ndaki Victor. Ang'o momiyo awacho kama? Nitiere wer moro iwero mar kanisa ni gima moni idhi e ngima ini wuon ting'eyo maler gima moni idhi e ngima gima ni e gachi no ini wuon ing'eyo kata ka en ndiki ting'e ni break yom yom makata ka bie ndara to ndika ni break yom yom to ka en apiko ming'e ni pokitimo ne service ting'eyo gachi bende sama onge insurance ing'eyo makata kichope roundabout tilura iwe mano bila nenia kako chungu kama tiwe mane mitonena koro wach ma Nyarawila wacho to jeibe wacho mar ng'we ahire titi mondo mi jogi olaw pesa to Nyaraila biwinjo kogo story gi ginano ochiwo ranyisi gi geche moko miyudo ka drepe ni e salary koro ng'eyo ni kod ringo matek kod ringo ginene to radio sache cha nitie tiyudo ka weg geche gi nigi miluma mamalo gi siso mathoth mar omenda ma kata ka driver kone ni gari rach to wacho ni awatema tema ewe watema tema pesa kose chok ne Juma to koro bedo ne malit mondo goli e fuku mawuok madhi timo ne gari service bedo ne malit mosedonjo ok oyie mondo mi ogol gari tiende urumo to mosedonjo ni lit ne golo koro giko ni tie gari ni dhi muoch ka gari tiende muoch to gari ni bende ni airititi ema kelo gigi mar ariyo kata mar adek nikech moko jowete go osewacho weche mag environment samoro nitie miyudo ka chuodho nitie kotho chwe ang'wengo nitie ido ka magi gin gik monego beni to ere kaka dhano ng'eyo ni ginyalo dhi emos to watiek gi chuny wach ma en mibadhi mar obila Victor mai kama dag wach nitie nikech kondek negi wenge gi tek ging'eyo no obila cha ging'iyo go jo NTSA ma yande ni ndara gi bende yuare go obila nikech giketho ne obila mag traffic chiro nikech chieng' ma jo NTSA ni ndara jomoko golo geche gi ting'e ni Victor ok giti to sabi aboro to polisi pok oneno geche mag ng'iyo go ka koro gimbe ok gidwa ni jo NTSA gi obedi ma chieng' ma jo NTSA ntie to gisenyiso joka gine ma gichiwo report Victor gigi chakore gi kuonde moket mag inspections mag geche gi to chalore mana gi weche mag school ka miwinjo wacho miwinjo jai wacho ni iyudo ka ng'ato nigi receipt mar inspection mar school skunde idwa yaw to nikech ong'e ng'ane gi ng'ane to wacha otieko nyoche ka waneno ka wajumbe wuotho gi barua mag jopuonj mag TSC mowacho ni un jopuonj ma kama kama nikech ong'e ni kanyo nogoye kura omigi adi gini wuok godo nade koro Victor inspection kai monego bedni report mar inspection kech onego bedni gari ing'iyo ni to is it roadworthy tido ka ng'ato osechulo makata gari ok odhi inspection to seti mang'o receipt mar inspection sticker mar inspection en godo sama wawueni kata mane i town ka ga kuom ranyisi kitiyo gi Kangundo road kidwa wuok kae mondo ichop choka ibiro kalo police station chiegni aboro kiwuok e town kata miridori matin but nasiko kanyo ibiro yudogi Victor kichopo roundabout mar Jogo Road mar City Stadium gin kanyo ridri matin pok idhi kata mabor kech wa sama wueni bende giwinjo wai but bama kanyo kaloleni but bama kanyo gin tie chop kaloleni ka magi sama wueni ok kata mana kiny gin tie kia kaloleni chop DC ichopo Makadara kanyo gin tie makaloleni gitu koro thuth aya kia kanyo chopo Amza gintie ichopo Donong gintie ichopo Mutindwa gintie kia Mutindwa kanyo kigo kona monde ma Kangundo road gintie ki chiegni chopo Mama Lucy gintie kikalo Mama Lucy kanyo mi ibiro saika ka gintie ichopo Kayole junction Victor gintie kanyo kore edak kaponi gintie kanyo weekend kabi kono da yudo ka ging'eny kanyo to chuny wach ni yudo ka giduto gin gi kalam gi buk matin notebook magigoye number plate mosekalo
ok charge shite magi ok ndiko Victor jogi ongi kara wendo Jerusalem kendo iwuon gari ka ok ikalo yono to chiegni gocho ni to kawuono to ni iluwo kanye uko wapi iwinjo Victor nekech ma e jogi ni ndara ok mondo migi inspect geche ok gibeng'iyo ni to gari ni oting'o ji mang'eny gin tax collectors koro miyo to chakore gi jatend piny gi jatend migawo mochung' ne ndara gi jatend migawo mochung' ne weche mag arita kwe onge gima gikia seche moko ibuok kiwinjo ka giwacho no mako bila moko ni kane chiwo bribes ne chiwo bisin to magi gini magi kawo ahinya koso pesa magi kawo ni maralum mopogore gi mamoko ma joka kawo erokamano ahinya Fred kaachiel kod jowetewa mamoko wanyalo konyo tieko nade masira mag ndara gi jawinjo marwa gi janeno marwa nikech ma en wach makoro makowa kanyakla winjo kanyo nitie both mar sirikal gime bekepe mar sirikal nitie both mar driver nitie both mar jowuoth gi joma tiyo gi wang' apaya kong'isi ni wan gi footbridge ka monego bed ni itiyogo jomoko neno ni ndara man nyaka gi ng'ada miya paro report moro mane od fwambo moro mar piny Ingresa miluongo ni African Eye nogolo wach mar inspection kaka itimo weth ma kamoro nyalo keto ngima jopiny e andaki mapok odwar Nyakwaro Magajwang' weche pod thoth ka Nyakwaro Magajwang' to kata kamano wadhi achiel kachiel nyaka komiti mar bunge mar Senate ma ochoe kom kod Senator ma Vihiga County ma bende gikone jo Kenya noyudo fweny machielo ni kar weche mag mibadhi gin weche ma dho kalam tiye mang'eny ndi achiel kuomgi en weche mag on source revenue ma bende wacho ni counties mamoko keto mani malo mokalo kaka yo makende mar yudo thuolo mar yako pes jopiny moko bende ok gideclare kata ok giyang ni adima gichoko Nyakwaro Mogito machielo en wach mar counties moko buora mantiere kod accounts mag bengi mathoth ndi governor ma Migori County nyopiny nyoro to nolero nyoro gimomiyo Migori County nitiere kod accounts mag bengi malawo na 208 winjena kaka Auditor General nyocha oloso ewi wach ni kinde mano chope nyim komiti ma ochung' ne weche mag mwandu mag jopiny kete manaka. And you've seen probably in some of my reports that I'm now questioning the amount that the service providers are indicating as revenue raised for the entities. Because in there you have systems that we are sometimes told had some downtime. And you know that downtime revenue was still being collected. Or we have commissions that are way above what should have been deducted. And sometimes it comes out because there's underestimation of the revenue. So it's an area we are looking at with my data science team. Wanguke mana matino na Nyakwaro Mogajwang' ntika mana rito kanyo wach mar account kata kamano senior ma en wach mang'e ni kaka ng'amuso bedo kaluwo gik malongo ni fiscal discipline neno ka gima pod wan mabor ahinya chik to wan go miluongo ni PFM Act gini pod bago baga chon ni wacho na winjo ga kiwacho ni jopuonj mang'eny na oketho kabete Gima jopuonj mang'eny no ketho kabete nikech japuonj ka japuonj en gi rieki ne modwa no tim ang'o mi nyithindo ka in e county kata in VOJ tidwa ng'eyo ni pesa ni chalo nade to tiyo nade ibedo ga account matin ming'e ni ma donjo tatimo goda achiel ariyo adek ma takungo mar timo achiel ariyo adek to moro ni takene mar timo achiel ariyo adek bedo mayot to ka in ga account moinga par VOJ to mokwongo gima nyaka ipenjre ni to account apar gi itimo nade ang'o miyo nyaka ibed mana kodgi apar inyalo wacho ni county lach departments ng'eny to kata ka bed ni departments ng'eny to account mohingo 100 idwa timo nade mibadhi betie sama department ka department otimo ang'o mi account mare nikech kata ka koro in governor tipenjo n'odiochieng' ma kawuono achoko pesa di to in ga account 230 ma pesa onego bed ni donje ibro ng'e nade na account mane ma pesa donje ten pesa ng'o
Gima Nancy Gathungu wacho ni e shida mang'eny ma counties wanego temo miyo yot chamo county. It is by design. It is by design. Okay, they need it. Tibro yudo kamoko en ni sirikal modonjo manyien bende yao mage. Nikech Nancy Gathungu ywak ni kuonde moko yudo ni sama pesa osedonjo machulo supplier, account no inactive. Bang' dweche adek en inactive. Ka pesa biro to inactive. To bank charges geregi to nitie. Pes jopiny. Emomiyo VOJ chik nitiere ma prescribe ni counties onego obed gadiwa accounts mag. Ni neno ka governor ma Bungoma nokete tago maliet mane weche account. To no konyal duoko nikech obende moko nokia. Iyudo ka dispensary moro nitiere koro gweng'. To le dispensary no niga account. Aselimi dala. Iselima dala. Ing'e go bei dispensary. Ng'ata mabire go bei dispensary kacha. Pesa mane modwa chulo e account mar go bei dispensary. Kaponi go bei dispensary nitiere. Dakane onge. Koro go bei dispensary dwaro account motimo nade. To nitiere bondo ma en osiptal maduong' ma coordinate osiptendegi. Ma ka nitie requisition ma wuok go bei dispensary. To dhi bondo. To ka en pesa monego tigo to can be dispensed from account ma bondo. So account mang'eny gi VOJ, the long short of it en ni mago ema nyayo mibadhi e county. Mago emikwalo godo county. Nikech moko nigi nyinge machalre. To nikech gin gi nyinge machalre koro pesa wuok e sirikal mamalo to dhi e nying kara nying modhie no ok en official mar county cha en nying mochake. Tangi poge titimo kode ohala to ka pesa oseduogo to akawo nyinyo te kwaduoko ne county pesa ne eka account ma county cha de bedo active after 3 months nikech pesa manyoor cha watimo godo ohala. Supply moro no chiek kamoro nyaka wateri. Pes county ni emwatiyogo. Kose chulwa te kwaduoko ne county pesa ne tido ka account no bedo active to wan wadonge profit wa itiyo gi pes jopiny marach. So onego bed chik miluwo ma prescribe ni counties niga account adiwa eka bro bedo mayot. Sani sirikal kano chakore to nwadwa goe koko. To an kipenja tapani en achiel kuom yore maber mar ng'iyo ni to sirikal loso pesa di. Nitiere traceability ga accountability. Gir mar chudo e citizen. Wanyalo sani yude record makoni department makama nyoyudo pesa machalo kama nikech kwa dhie records mag e-citizen to aneno. Machachoncha ichulo pesa NHIF to pesa dino ok bed reflected VOJ. Nyaka ng'imanya ng'ato ka NHIF kanyo mang'ini account ni malodni to pesa tichulo gi M-Pesa kichukone ni chulo. Idhi manyo passport ka passport ni itugo godo atuga pesa tisechulo nikech ok nyal neno pesa kuma ni chule. So limited accounts account matin ber miyo county ng'eni en gi pesa di. Ng'ato nyot tang'ona group moro antiere ni governor mama chaku mama Kueni Mutula Kilonzo Junior oloso app moro simu ka ma ong'e godo ni department ka department mare mar county in a day pesa di modonje mong'e ni in a day wan kaka county wachoko pesa makama. Nikech gi track gi real time gin ga accounts ma limited to ka koro in ga accounts 230 tami kata donge momiyo yot chamo kari gin governors no bedo gi tabu ahinya duoko penjogi nikech gin bende gi kia moko. Auditor General ng'eyo nikech samotimo audit to penjogi to neno receipt to neno bank transactions to penjo. Governor kia en ang'o bedo updated. So governors wa nyaka dog chien magi penjo matek magi gol order magi wach ni ooyo mondo wang'i kaka revenue wachalo
to bende mondo wang'e ni revenue ma wan godo gi wa dispense nade mar konyo jopiny accounts go nyaka dog piny mondo wang'e ni pesa di modonjo in a day mondo wang'e ni pesa di motiyo in a day makes it very easy. Erokamano. Nyarawelo. VOJ ing'e ni nitie gima paro ni okwanyis jo counties nitie account miluongo ni county revenue fund. County revenue fund ni ema pesa shareable revenue donje. Miyudo ka counties koseyudo pesa division of revenue to sani gidhi kadho chik miluongo ni county allocation of revenue kara. To bang' kara no nitiere iluongo ni cash disbursement schedule ma treasury koro kelo to senators puodho. Koro cash disbursement schedule ni golo omenda michiwo dwe ka dwe madhi e counties. Ma idhi ang'owa e county revenue fund. County revenue fund ni okitim godo any revenue expenditure at source. Manyiso ni pesa mi generate modonjo account ni okinyal tim ang'owa, okinyal spend. Koro mondo counties ong'i kaka nyalo navigate ma gidhi giyawo accounts mang'eny ma pesa donje koka gikete county revenue fund ni nikech county revenue fund ni ka higa dhi rumo to pesa manitiere dok back to the exchequer for reallocation. Koro yudo ka banks moko gi kantiere to yot negi mondo me gitim ang'owa expenditure gi spend at source. Mar ariyo iyudo ka banks gin accounts mantiere mang'eny gi emido ka tinde governors nyiso ni wan on source revenue waris pesa mang'eny kabisa. Nyocha ncha neno ka Kiambu pakre kaka gigoyo mokalo bilion Murang'a no ndiko Homabay. Koro gitimo mano nikech koro gidhie accounts mang'eny manitiere gi mondo giwache ni mai pesa mwatimo ang'o generate on the side. Ting'eni shida gite owuoke third basic shareable revenue formula. Mano ket chamani wacho ni kitwatimo incentive ne counties mondo mi counties focus on source revenue. Nikech no chopo kama counties ne rely on mana pesa mar exchequer cha ma sirikal cha mang'eny ne dhie recurrent mondo gitigo. Koro mondo mi counties incentives achiel kuom parameters manoketi nen mar incentives no mondo mi odhir counties o generate pesa gi. But koro generation no bochako yawo kendo dhot machielo mar mibadhi. Makorido ka ng'ato wacho ni wan watemo make sure ni on source revenue ni wakelo nu mondo ne ni county tiyo matek. To mane manine no kata sani king'iyo finance law mawuok e counties tingi Finance Act mar national government ibro yudo kantie clash double taxation mang'eny manitiere nikech ng'ato ok ng'e ni chik maduong' cha en ang'o gi mar counties ni wang'adang'o tek ni ginyalo generate pesa emomiyo yudo ka matatu mtoka mowuok ma transport goods moa Nairobi ko kadho Nakuru to chulo tax Nakuru kodonjo Bomet ochulo Bomet kodonjo Kericho ochulo Kericho kodonjo Kisumu. Koro ng'ato penjre niya why will I do business cross gine manyiso ni wuoyo manitiere cha onge nikech county ka county dwa loso pesa ne. Kore momineno ka accounts miyawo mang'eny gi is a way maginyiso godo ni we are generating money. Iyudo kata sani tinde gweng'u kidwa gedo bing'e ni sani chulo gine mar gedo inspection gibiro ging'iyo and magi gik monego beni Senate koro donjo to make sure ni gi harmonize double taxations matimre gi nikech magi open holes ma counties koro loso go pesa minjo ka governor nyisi niya an county na watiyo matek kabisa ma on source revenue koket nitie chieng' manyicho go list no mane winjo ka governors pakore kaka on source revenue gi gin malo kabisa gitiyo matek lakini ja piny monego nikech devolution ang'o mebio devolution nobiro to empower ja piny. Koro ka ja piny mane piny ni maybe tax manchigo ko uso omena kata reche ndara en 1,000 kata 2,000 sani koro chulo 10,000 to 10,000 no to gik mo uso go tok chop pesa no
koro igole tich kosi kete tich nikech jogi to ng'iyo kaka timo to japiny be jo revenue go ong'ere maber ma en ben mana gi buk kaka ne owacho mar obila cha gimbe gin mana gi buk ma kochiwo gokinyi to ng'eyo to kawuono achoko marom nade chiro kawuono atimo marom nade koro kae be ntiere mare mar mfuko Nairobi County kaka idhiye mondo iyud daily collection mana mar parking kende en pesa mang'eny malich lakini mabedo declared nikech nitie ndalo mane senator wacho ni kod tin ahinya to dhi gimoro milion 12 to ibro yudo ka declaration ok chop kata milion 5 manyiso ni modong' ni en mfuko ng'ato nikech nyisa ni town ka in kichopo ibo nyisi ni parking 200 idonjo kanyo ichulo 200 no for 30 minutes iwuok ng'ama chielo chako biro donjo kanyo chulo kendo in a day ibro yudo ka mtokni 10 chunge gina parking lakini declaration ten ma mtokni 2 kata mtokni 3 ko kama to mtoka achiel koro yudo magi momineno ka accounts gi ng'eny kech accounts gi ema koro konyo ji mane makoro yudo ka kata county bido ka ng'ato koro nitie kaka loso lwete miyudo ka no donje county kawuono kiny kiromo kode tipenjo ni to to kara county nyiemo ne to ere kaka koro negi kelo mi auditor general reporter ila gi submitting auditing process ingeni in bedo thuolo enough mar miyogi ingeni in kojuogi ibro dwaro ni ichul mondo ingeni to pesa ni chulo kanyo edho mi receipt ko kamano to mi code number michude ko kamano to mi account michude koro in ibro chulo kanyo koro paper trail no ema nyiso ga auditor nikech auditor koro luwo paper trail no kanye miyudo ka koro figures gi wuoke miyudo ka you cannot reconcile gi gima koro wuoke county imiya paro school moro ma bende nigi account mang'eny michule school fees mag bengi maromo na 10 na penjo no to poko miya duoko nyaka wuono governor gini kare beto gajore gik magajore kendo matuomore ingene Victor sama nyarawila gi iloso to gimoro bire pacha tapenjora ni ineno kaka jeyo betni jeni ing'e maber kawuono kobire studio kaka to amua no wuotho to long morwake ni nigo fuku chakre pinku kibire chonge nti ofuku kobiro ka en go fuku nigo fuku kamora mora mano kuje ibonyo kae to nyaka koti neni bendo fuku ineno fuku no en gimoro ka to dende ni te otimatimo fuku makore en fuku onyalo chalo nade onyalo mako den ma ok en je ibonyo kata mana in kata mana nyarawila lawe ni kakoro nigo fuku kamora mora nyaka ng'e kunigo fuku dango chal nade to wacho ni pesa ma en godo to noromo mano fuka achiel ni moko gi owilo change matindo tindo oketo moko so nyake wuoche mano jakuo wach no otieko mano en jakuo ka pesa tin mamichul nyamrerwa onge kuonde moko sani dweche 5 poko chul nyamrerwa kuonde moko nyathi osechako wuotho to nyamrerwa poko chulo nyathi osechako dhi sikul monego nyamrero tamre ni nyathi ni in ng'eni dhi sikul to to minuni gi gopa poko chul ka pesa tin ma chul jotije onge to miyawo godo account gi tiyawo nade to procedure mane miluwo ka pod ok oyaw account minutes mage nikech account moro amora ka pod ok oyaw onego bed nitiere minutes ma wacho ni J gi nyarawila gi VOJ ema dhi bedo signatory e account ni cabinet meeting mane manyocha ne obetie mar governors gi joge mung'eyo godo tiende ni governors are not in charge to ka gin in charge magi proxy magi onge explanation ma ng'ata ng'ata bochien ka inyalo chiwo ni county achiel nyalo bedo ga accounts 230 to pod ng'ato moro wang'e nyisi ni gigi magi gitimo Victor mano onge mogike wi wach no nikech sa Victor nyocha waneno ka jotelo ahinya makaluo osiko ni Ruto jakuo William Ruto jakuo ng'ata ni jakuo William Ruto ni okelo e-citizen owacho ni pesa te ma koro wuogi kata ka kwale we akwale ko wuok kamoro achiel mabeto bire kochwe magi e gin wuok oken gi matindo tindo role mar senators enango
nwayudo ka senators gi kare giber malich sama to koyier gi gibedo governors to koro gin jokuoye maloyo. Waneno gino timore Nairobi ka, waneno weche gi wuok king'iyo gina na governor ma Migori ne senator, governor ma Siaya ne senator, governor ma Nairobi ne senator, yes, Kisumu ne senator, to gik mane gikwero ema gitimo, yes, Makueni ne senator. Gik mane gikwero mineno ka seche go ne giyiego la dong. Kare sama gigola dong ni to ging'iyo kuma rode nitiere magigo kwan ka gidonje. Mae nyisi ni kare jogi ng'eyo. To mogik role mar county assemblies en ang'o Victor? Machuno ni auditor general ema nyaka bi fweny gigi. To county MCS gi nekech one of their role en oversight. Primary oversight. Primary oversight. Magine monego bene gisefwenyo gigi. To nekech uring choge e dhogi. Nekech ogo dhogi bor. Gin koro ginena nena gintie. Lakini okinya wacho ni ntiere nikech sani ni neno Senate no separate. Account mar county assembly opogre gi mar executive. Kano ochako nena achiel magiwacho mabe ni mane governors tiyo godo mar control MCS. Modhi momigi budget gi matinde ka gibiro to gimbe gijitetea budget gi. Gini county assembly service board. Mabende speaker niye kanyo, leadership mar bunge mar assembly niye kanyo. Accounts gi besa ni biro mokni gi dhi e treasury account mar executive. Koro ka gin gi pesa gi magi loso budget gi kendgi. Ang'o momiyo oversight ok ginyati. Because Senate is secondary oversight. Ang'o momiyo audits bire e Senate to ko winje national county assembly ka gichakre kuchocho. Rem nitiere jomadongo sa ong'adwa ka endi dakika par tok sa 4 mar okinyi makawuono. Senior wach mari mogik. Erokamano, an agone erokamano nitie ji ariyo maneno chenro ni sani. Achiel kuom gen wuod omera iluongo ni Leon Oluoch. Ka en Barupuk. Kona neno chenro kendo mor gi gima watimo. Mar ariyo iluongo ni Nyabondo. Endo siepna. Wasomo kode Bondo Primary. Kona neno chenro kabisa. Wagone gi erokamano. VOJ mara mogik en chama mar ODM. Kanye gin kango ka Jaramogi ka jaduong'. Nya neno ka jakom mar party kwayo ji ni kik gilosie wach party leader margi. Pod gin gi party leader kendo ken mbaka mariek. Ochalo ng'ama dwa tamo ji go mbaka. Party mar ODM nyaka koro go mbaka. Wabro miyo gi wisdom ni en gima nyaka gigoe mbaka kaka party. Wach gi mar party leader mabro kao kar Raila Amolo Odinga. Ndalo tin manyaka gigoe mbaka. Kech ka eyucho ochwore to nyaka ngimani party leader. Gigoe mbaka no gimi ji thuolo. Gimi ji thuolo jogoe mbaka. Kamano. Erokamano. Governor. Victor, kineno kotamo ng'ama nigi laki to in rafuki kihedhria. Mahanya kus. Mano amboga. Atieko wach. Nyarawila. VOJ ambado wacho ntie wayana ma otedo sakwa bondo. Luongo ni Peris Oyeko. Luongre ga ni nyathi sikul. Onyisa ga ni nyathi gi sajini. Nyar sajini. Suko nyisa ni nyathina awinjo wera mogi kabisa mamos na uru jo panel te. Nyisgi uru ni nyathi sikul. Winjo ge. Opakre ni nyathi sikul. Career student. Erokamano ahinya nyakwara Mugajwang'. Mane mokelo e giko mar chenro maka kawane tarik 9 dwe mar 9 higani. Kendo chenro mar mbakoromo ikore mar biro nimba bang' kinde manokende Ramogi TV. Wamora ahinya ni bedo kodwa chakre sa 2 ka wantie kod geno ni wantie weche ma bende wawacho kodi kama bende biro kene gerruok kendo biro konyo ngimani in iwuon. Kata kamano twak pod dhi nyime e social media handles mekwa X, Instagram, Facebook, kete mana Ramogi TV kinde ka kinde. Riti makawuono nyinga eno tino maka juma nyaka juma nyen ka Jehova Nyasaye kendo miwa thuolo. Kaka wanene wuok tich ka wuok tich chakre sa 2 okinyi kik bai.